Amen. Amen. Dan ne jomisonari moko kawo konwang' nyathi moyie kuom Nyasaye manyong'ol ma nyathi kich He. Mondo odhi osom charan chieng' odhi ochiem godo ka ng'ama pidhe onge. Dan E Nyasaye owuodh Dan. Nikech Dan nogombo mondo koro koserwako kotwang'o law morome to Dan owuoyo owuoyo gi joma ne gilemogo kuro manowaro ni mondo giduog e thurgi. Koro duogo tim neno, koro duog jothurgi one ka koro wuotho. Ka koro wuotho to en gi law mirwako. Injili ne onge kuma onya tere nikech dalagi ne osedong' gunda. Da noketo gine e center moro mathin mar pong'o rego rego mar jokaguda, pong' jokausenge gi duka jokaguda. Apako Ruoth. Amen. E center madundo. Injili noyal. Awinjo twe malo gi beti ma mitoka gi amplifier. Koko gore maratari. Wawinjo gino gi loka kucho cho to gigo ok wawinji. Wawinjo ni dini joka ywagra moro sieko. Gichak gibiro koro gigo koko loka no gisebaro wi chakre nyoro. Awondo sikuod gi tim mar nego ji mane wan go mar jomoran mane ogedo dala Patricia Obel gi thuon. Amen. Amen. Wadhi ne gino wadwa dhi bane wadwa dhi tieke. Jogo e mono ji nindo. Githago ji ni Yesu Yesu Yesu. Akono jogo ni jogo dwaro dhi openjo chieng' kawili gima nyocha wanyise gi jolembe ma joyande go. Mano wuon Vespa High School, Jojo Chieng' ma wuod Awili ma wuon Sara. Kipenje malome to obiro wacho ni weche modong' te ma ok awacho. Apako Ruoth. Amen. Gi gima nanyise gi joyalo koromogo koda wang'ayo karam. Ong'eyo nyaka kawuono sani. Kidwaro dowachni mang'eny moweyi mokoni we aweya. Apako Ruoth. Amen. Okinyi agombo wacho ni ni an e ng'ama nodong' e chokruogno mane ok oduogo. Kuom joma nochung' gi chien mane pimo dalili kaka idwa go gino. Nadong'. Lawi kanyachare mana e pacha ochiewo ayudo saa aboro otieno. Ochung' buta Lawi kono mera chung' malo nyakwara gumba jochiende oseweri. Koro ka nok apenj werna kama tadung' marach koka afwenyo ni kara dung' pok aluokora ndalo mang'eny. Wiya bende oyugno, wiya be oyugno to alil, to atimo mineme te, gadung' lach gi kong'o yote gi nyasore moriyo. Piny nobedo malich na koka wang'a odhi koro naywak chieng'ono. Chieng'ono nogo to pi wang'a nochwer, naywak kaparo koka aneno kaka ne wadak Mombasa. Koro kaneno koka awinjo tikna, piny nobet malich na. Ago ne warruok erokamano. Kamano. Ong'ama nopuonja luok. Madok aluokora aore tie jamna. Gol kochieng'. Amen. Amen. Chieng' moro kipuonjo roho maler e od Tobias wuod Onyuka. Jogo nokona ni ka ok ipong' gi roho, to jochiende ma nyocha onego odu otieko ka, pod dhi mana tieki. Pong' gi roho. Koro nagombe. Kech apenjogi ni be denda nyalo dok kaka chon. Gikoni pong' gi roho mondi. Ibiro neno weche modong' ma roho timo, in pong' gi roho. Pong' gi roho. Kik iwuoth ka, pong' gi roho. Jaodo Tobias Onyuka, roho nogore kuoma gi fujo. Roho nochako tuoyo denda to walo olo piny. Walo tuoyo to olo piny. Maliel madana ma dhiambo ne yugi noketa marie tienda piny molielo wiya gi makas. Mochako chido wiya gi wembe. Karie tienda madok aluokora mabedo ng'ato. Adwa nawach niya, ahigni go Raura nokendo. Apako Ruoth. Amen. Raura nobedo gi dalane mane Malombe otho gi chiege owetena ka ok oneno dala. Amen. Amen. Koro aseneno warruok. Kamano. To warruok osudo. Ma Raura omako sitering e kind ji ka riembo mitoka. Warruok osudo ma Raura nyalo nindo e otel e kind ji. Warruok osudo ma yudo lewni moingo mane okawo. Warruok osudo ok adwa kwano duto. Yiena mondo awach gokinyi ni Nyasaye mondo ogwedh joyalo ma Nyasaye oketo dalani. Owino Kayala Nyasaye ogwedhu. Jaduong' wuon Othim akulora. Yesu paka ahinya. Amen. Amiyo Yesu duong'. Jo Injili Nyasaye ogwedhu. Oh, ayudora ka e yor ng'wono Nyasaye ka Ruoth odwaro mondo abed dalani. To ahero puonjo joma dwa nowuoth gi wang'. Asekwayo thuolo, ose apenjo chien kama bende cha na consult Yesu paka ahinya. Amen. Ni to ma wadwa puonjo ni miwena thuolo mondo apuonje to sa odhini. To gikona ni sa ber kaluwore gi wach madang' ji budhne sa mang'eny kacha cha. Deko moro yudore kidogo kaluwore gi koth mochwe. Koro onge tiende ji otim twa gi budho. Oyiena mondo awuo. Kamano. Amen. Amen. Weche mane Nyasaye oketo kuom jatich Nyasaye ne long'o. An gima agombo ni mondo owuoye koda ndalogi en weche madongo. Amen. Amen. Ndalogi agombo weche ma madongo nikech achalo gima choko wasika e tienda ka a. Amen. Amen. Keche aneno ka warruok no nokongo na omera matin cha. Ong'ama ng'ongo en gi joge en gi dala ne tinde. Amen. Amen. To achomo wasigu duto te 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 achokogi kama. Lweny no ok oyot kowari ng'ato achiel e dala misima. Dala te the entire Kagumba. Leave alone Kagumba, Kagwoma. Amen. Amen. Koro ng'e ni mondo igeng' rod cha gi rod cha gi rod cha nyaka imak piny ruoth. Erokamano. Dak iyie koda. Amen. Mondo igeng' rod cha. Dong. Kech dala hey, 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 ng'ika. Dalawa, akia dalau. Dalawa somo onge. Iwinja? Somo Dalawa tich onge man gi nyinge. Weri gi tich. Wan gi tich man gi nyingegi. Kang'ane, wuode cha daktari, wuode cha lecturer, wuode cha japuonj, wuode cha polis, wuode cha lawyer donge, wuode cha judge, kamano, wuode cha engineer donge. Ka gik ma kwanogo onge dalau, gik muluongo ni tich dala kanyogo, gigo ok tich. Gionge nyingegi. Maga mali mag wang'o welding gi carpenter. Koro winjawa. Koro kik ichap ji. Kone ng'ano mondo onen ka ng'iya. Koro gima adwaro sani, ayudo niya jaduong' Oyugi, wuora, ni mondo idin rod cha, mondo adin rod cha, nikech nyocha ayawa ng'ato konya gi winjowa. Yie miwuoye mipuonje chokruoge nochoro chunya. Halo? Nochoro chunya weche mipuonje chokruoge. Yaero puonjo yawa. Nochoro chunya mondo aluong tijego gi nying-gi e kor yamo. To aluongogi e pap Tangalari dala ma ng'ato onge ma dala ma onge kata aerial magwelogi. Oh. Eh? Wan gi dala man gi aerial ma much gimoro nitie. Kata ka wuoru onge kode, to muche yudo donge? Koso kamano? Ikoni ah, kwargi yande ng'ama lich ahinya. Donge? Kwargi ne chief malich manomako piny. To ne much gimo en wang'. Momiyo kata kilawe tinya lawe machiegni. Inya lawe tiwinjo muche. Wan gi gimiluongo to kata gino boda gibiro nikech kamiluongeno odhi bet nang'o? Iluonge gi nyinge mondo obi to kanyo ok onyal biro nikech en modwa kuongo bet. Nyasaye okony ng'ato gi winjo. Aya. Tij warruok kuom ng'ato en ang'o? Amen. Amen. Modong' abiro wabiro wabiro sembo seche mamoko ka Nyasaye dwaro. Namba achiel, tij waro kuom ng'ato. Ka warruok ogore kuomi, to tije ok en ni mondo i continue gi lemo e kanisa bedo member motegno mak loki. Aa, tije en manyo warino. Tije kuomi kapok ochopo e dwachigo, kapok ochopo e winjo kwayonigo. To ka Nyasaye ohero ng'ato ahinya kamano. Alo. Kohero ng'ato. To kogore kuomi, to okwongo obaro wiyini moheri, to ogolo chuodho gi ming'o waru. Golo pok owinjo kwayonigo. Nikech wan ng'ama iwaro ni tap. Nyasaye koro we aneni. Koro yana malo. Koro itiek wasika. Nyasaye koro gwedha dalani. Kapok idhi kuma dhogi dhiyego, gimoro odak e obwongoni madhi avoid, madhi tamo gika. Hello? Gik mikwayogo ok nyal timore. Amen. E yo monego gitimre go. Yawa. Ji ok ohero puonjo. Ji ohero yalo. Kamano. Gimoro nie ei brain, nie ei obwongo, gir kothu, gir remo, gir kwamo. Mose block gig ji te. Ni kuomi kanyo, to en ei obwongo. Chunyi to osewar. Chunyi to osetim nang'o? To gimoro ni kanyo. Ei obwongo no. Mabiro miyo ihero lemo ahinya, iywak ahinya, to dwoko onge ahinya. To geno onge ahinya. Gimoro ni ei inside the brain. Nyasaye kowari to ong'eyo kama chandruok nitie. Okwong kapok owinjo ywakni mag Nyasaye par dalana, to okwongo oyang'o wiyini. Mogol chuodho gi ming'o mar madalau mar neno machiegni mar gima chame makwano piny ni ok ong'e. Nikech wan gi mier ma gima chamo ema kwano piny ni ok ong'e wan welo gi jowuoth. Mano e dala miaye. Pinyni wan welo gi jowuoth gima chame makwano pinyni ok otim nade? Mano kata owar ng'ato pache gik ma kanyo. Lengo mar warruok ok mano kuomi. Amen. Amen. Lengo ne en create gima onge e dala kanyo kokadho kuomi mondo obedi. Create. Loso. Gero. Amen. Amen. Kamano kamano wino. Dong. Wakili en kamano. Ni yani gero gima ne onge mana awacho cha. Ma muche onge ma aerial ma ma gima game ok oyudi. Bed abeda ka. Asante Wuora. Yesu paka. Amen. Amen. Kama ineno gima ne wal temo jiw chini ni gimomiyo wari mondo onen. Ha? Warruok temo jiw chini ni gimomiyo wari mondo onen. En niya, odwa deal kod wino gi chunyi. Un ariyo kende mondi. To kanyo emigole e, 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 e giru, e kitu, e rembu. Igole wino mar neno machiegni, mar paro machiegni, mar hero lemo to duoko to onge, mar katieko wuodha to jolemo noluor lienda ka gipawo matek ka girwako tai gi kode gotembni ka giriambo e dho liel ni wabiro pako Nyasaye lem jalweny jolwadwa. Nikech giriambo. To mak giriambo. Mo jalweny no nokedo gi gik moko adi? Oloyo adi? Ogore gang'o? To muriambo e liende no jalweny ni to dala to we ka ot leng'ore ni. Ogo ang'o? Ma nyaka sani ji timo nena abiro kawo nyithindo adek adhi dak go ni ogo ang'o? Reality. To muriambo e dho liel ni. Wadwa chung'uru matek, wadwa pako. Wadwa pak lweny jalweny, wadwa go bunde lweny jalweny. Jalweny en jakedo. Jakedo gore. Jalweny en jakedo. Jakedo gore. Ogore gang'o? Ma nyathine cha to bowe sikule klas 7 cha. Macha bowe 6. To macha be chalo kama. Ogo ang'o? No jalweny tai. Koso no jalweny otamba gi marinda. Ah. Timbadi. Amina. Amina. Kapok kapok Nyasaye oweni nafas mar timo tuk lemo mar walo. Kech wan gi wa ariyo. Wan gi warruok, wan gi walo. Wa, wa, walo, warruok. Kapok oweni thuolo mar walo, mondo jochiende madalau olok warruok obed walo. Are you getting point? Oh my God. Hallelujah. Amen. To okwongo deal gi wini. Ni om ni kwayo to dwoko kiwinji, kare pod itimoni service. Pod ilosi. Kech meku ng'eny. Kaka ineno wan kani wuon wambu, Yesu paki. Amen. Ineno. Jochiende ma dala gi jalni nyalo romo kata 13. To mek gi jalni romo 2 kende. Ka ji oromo e kanisa ji chal. En obiro go 2 go dafrao. Be pod onyalo dek e lemo kata kok ogorego to pod oomo negi fwa. To mata 13 ma kok orakorego to be giduode giyok e lowo. Koro ikuongo ing'e wasiki. Ing'e kwan gi gi tan gi. Ing'e kwan gi gi tan gi. Ma ma deal gi pesa deal nang'o? Ma ok dwar pesa dalawa ka tekre rom nade? Ma ok dwar somo dalawa ka tekre rom nade? Ikuongo ing'eyo tan gi. Ok wadwar wuodhi yolo. Gima lit ni kama koro jodongo gi ochop machalo jaduong' Dalmas, Yesu paki. Amen. Ni wach moseyalo higni gi duto te un yala. Yesu paki. Amen. Ni chieng' moro ka koro dala ng'ato kwamo to dhako no bende nyithinde koro be siemo Dalmas niya. Ni kata magi bende ne minwa gi nolemo. Kata magi bende walemo go. E onge. En aywak jowadwa. Kiki. King'e no kibi locho. Kaw bag. Chak wuoth e dalau. Moloyo ibiro ketho nying joyalo. Yesu paki. Amen. Hakuna haja. Ere tiende jowuondri. Ne wawuotho gi malome geni. Koro tim ang'o? Kik iluong nyinga kuro. King'e ni dhi loyi bilano, iluongo nyinga. Ne ok awuotho kodi. Nikech ne ok wapuonjo nyawo, to ne wapuonjo teko. To kane ok ichajori. Okay. Yesu paka ahinya. Amen. Ma chuno Nyasaye nokwongo yang'o wiyi to ogolo chuodho te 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 nyaka luoro e obwongo luoro ma dalau kanyo ma pesa ok wuoyeni ma secondary to ok wuoyeni Yesu paki. Amen. Luoro ma dala kanyo ma matafari ok dwa wach wachne. Jowagi ka ang'o neno jowadwa, jowagi ka wang'o neno. Ok dang' akel jowadwa nikech jowagi ing'e ni jowagi. Anyuola wagi jowadwa, anyuola wagi. Gino be igolo. Igolo. Gino be itimo nade? Igolo. Igolo. Kae timanyo kuku mar failure. Imanyo kama base mar failure ma dala kanyo timo ang'o? To waro chodhe. Kae to pi manochwer e ng'et Yesu. Glory. Amen. Kae to Yesu kawo pi manochwer e ng'etne to oolo e wiyino to luoko to riwo. Tipo ka wang'i chako neno kaka dala kanyo ok nene. Hallelujah. Ba puonjo ng'ato. Amen. Yesu opaki. Ipo ka gimoro otimoreni ni ipo kiyudo wang' mawendo. Wang' mawendo mane ok nen-go dala kanyo. Namba luokni tinde pogore gi luok ma dala kanyo. Namba rwakruogi dwa pogore nikech wich moro biro kuomi ma gik mabeyo tinde wang'i neno. Ing'e pogo maricho mok beyo. Kamano. Kamano. Amen. Tiwinjo ka chuny gombo sitima osechako bironi. Chuny gombo sitima bironi mane ok gomb dala kanyo ma ng'ato ne pok ogombo. Chuny gombo matafari chako limi. Iwinjo ka chuny gombo kidi chako limi. Yani chuny limi. Yani iwinjo ka chuny somo chako wuoyo e dhogi. Nyasaye nyaka nyathina som. Nyasaye. You see? Amen. Amen. Wadhi maber. Kamano. Wating' bado. Erokamano. Ibiro winjo ka chuny maber limo ng'ato. Warruok no. Kosegik gi ng'ato kanyo, Yesu opaki. Amen. Lengo ne en ni mondo otimi ibed ng'ato. Lengo ne ok en ni mondo otimi ilem gi malome aming'a. Mano ok e lengo mar warruok. Yesu opaki ahinya. Kata iweyo kata ilemo kata yani gima warruok en Yesu opaki. En ni lengo mar warruok en ni mondo odwa pimo tekre e gweng'no. Hello? Nyasaye gombo pimo tekre e gweng'no kokadho kuomi. Yaye. Wachno ema ng'ama so kuomi maonge. Kech ang'iyo wang' ji. Agombo kuma wachno donje mane wang' ng'ato. Niya, ni Nyasaye gombo pimo tekre manoloso go nam, moloso go pi. Material pi to en mane? Yaye. In ing'e fundi matwang'o lum? Lum ni ng'ama twang'o lepe. Ae, ing'e ang'o? Muya to dak kanye muya maywe mo okudho moyuk nyaka itien, in ing'e ang'o? Daktari, dakteche gi otemo loso ne nyaka chuma moko ni gas ni kudho go um ng'ato. Onge, thone gi kanyo kaka gas kudho. Tekre mobiwo go lowo ma god cha ochung' ne ne niya, ne kaka ka obet. Lob cha te nogolo kanyo. Ne uru lob cha yawo. Ne uru ni macha koro got, lob cha nogol kanyo. To ng'ama noyie kanyo, to material molos go kidi te en ang'o? Ya kanisa. Nyasaye gombo pimo tekre ei gweng'no kokadho kuomi. Ok nyal pim tekruok kapok noweyi, kapok nibedo duster, kapok nibedo dustbin, kapok ni kap Duong' odog ni Yesu. Hallelujah. Nyasaye tiyo gi monyororego mondo okuodgo wi maka. Erokamano. Ok en kamano? Yes. Amen. Amen. Odwa pimo tekre. To obiro abira to piyo dalau kuom in ma piny odong' go ma namba ne onge e list. Kamano. To ok oweyi gi much lemo kende. Ma emomiyo warruok ma original kogore kuom ng'ato gi roho to weche misiki kidwa ng'e ni Nyasaye oheri, kidwa ng'e ni Nyasaye oheri, amen. Kanisa be dang' iyie wachno. Kidwa ng'e ni Nyasaye otimi nade? Go. Kamano. Yesu paka hii. Kidwa ng'e ni Nyasaye otimi nade? Ng'i wang'a. Tibiro neno ka Nyasaye chuno ga mana dho joyalo sa ka sa. Wacho mana gik madhi gi fwenyruogi. Kamano. Yesu paka hii. Ting' badi malo. Ne ne ng'ika. Apako ruoth. Kidwa ng'e ni Nyasaye otimi nade? Glory. Tibiro neno ka Nyasaye siko chuno dho joyalo. mana mondo wuoye weche mapok nowach dalau. Oh my God. Mapok otim nade? Mapok owachi. Mano owene gund joka malomi. Owene min. Owene doyo ji. Owene kwa dhok. Owene thagruok. Owene chandruok nyaka giko liel. To Nyasaye ya malo. Owar achiel kuomi. In mowari ni nyaka ikwong ing'e kama oyudie. Ha? In mowari no nyaka ikwong nyaka ikwong ing'e kama oyudie kaka ne chalo. Kamano. Kae ting'eyo teko mogoli kanyo kaka romo. Kae ting'iyori. Tikoni ruoth ma be an. Kare koro inyalo. Kamano. Macha ne an. To ma e an. Kare koro inyalo. Kae tipo kinwang'o teko mar chung' luongo gima ne kiluongi. Nikech imako piny ruoth gi lweti. Ok wapar ne jogi wach moro mondi. Un yala. Ting'a mosiepna mwasechandre go ni ok isomna muma. Ayie baba. Glory to God. Glory to the Son of Living God. Aya, adwa paro ne jomoko manok nikech joga adwa ni wawach negi wach moro gokinyi to wawere aweya. Adwa chuo kede kamoro manok. Ka Nyasaye odwaro wanatiek wachni. Wachak ane wang'i ane Saburi. 94 wang'i 17 kende to chutho to an gi wach madwa puonjo sani e 92 matindo 11 koro aome gi chien ka adwa mana timo rapar moro ne jomoko. Dine Jehova we konya. Ting' badi korachwich. Amen. Ing'e nyingi? Ng'ato ng'e nyinge? Ing'eri? Kamano. An an Malome. In ng'a? Yesu paki. Amen. Ok nyal timni ka ok ing'eyo kama noyudie. Nyaka ikuong ing'eri ni an an ng'a. Kata ka an e kind jolembwa, an an ng'a. Kata ka an e kanisa dong. Kata ka an e kind joyalo. Muma te wating'o wate, lakini mier mwayo opogore. Apako Ruoth. An sani ka yalo ka, donge? Donge an gomera achiel cha? E odwa kacha. Donge ngima en gi dalane gi joge. Odiko ma yalo cha, Yesu paki. Onge owadgi. Awacho ni nikech ang'eye gi min gi gi odgi. Apako Ruoth. Nyaka yik mar min nyaka weche duto. Nyaka chieng' mane yie olime nodhi odwa dhi gedo odwa dhi gedo thurgi kae cha. Kaka mitoka norudho ne orudho joma dhi gedo ne. Nikech odhi e pap ma kidhiye mak gedie. Odhi kariambo. Walor kanyo wawe. Ka waromo win. Ero wadu midwa siemona. Kok mana mong'ol cha. Maswedre cha. Machikore cha. En gachiel. In ok ine kowuotho kodi ni gowetegi abiriyo after all nyalo mako badi ka jolembo ok okonyi. To kwaromo gi joyalo ji chal. Mana nono. Wan gi ji ma kata ka ok otimne to jogi gi ng'e. Ere jogo. Adongi Yesu adongi ngima.